Wadhi gwenge ma Kisumu. Gavana mar kaunti ma Kisumu Peter Nyong'o kokalo kuom okil mare okinyi ma kawuono oyango ni doho mawinjo buche motenore kod weche mag jotich chiko koyiene winjo ng'ur mancha nochwal kod jal moro ma kwedo listi mar jotelo manogwel mondo obed jotend migepe e kaunti ma Kisumu. Odwaro mondo doho wit oko ng'ur makamano kendo nyis Evans Otieno Oloo mancha nochwalo ng'ur mare mondo chul ting' mar burano. Gavana Nyong'o koni Oloo ne winjore ochwal ng'ur mare e od bura mar kaunti ma Kisumu kar rikni ka odhi e doho ka olero ni od bura mar kaunti ma Kisumu ma chiko yiene mar winjo twak kata ywak ma chalo kod mago. Jal buche motenore kod jotich Christine Bari ogolo chik mondo mi burano taji kendo tarik 8 mar dweni ka koro medo thuolo mageng'o od bura mar kaunti ma Kisumu piedho jotelo manyocha ogwel kaka jotend migepe ma Kisumu. Petition number E039 of 2022, Evans Otieno Oloo versus the Governor, Kisumu County, and 3 others. Your Honor, now that you have been served, we served yesterday at 6, and we did not oppose that application. Yes, ordinarily I don't expect the respondent to be opposed. The issue I have is with the petitioner. So if the petitioner is opposed, then we'll have to wait for the application to be heard.